to ODM osewacho chung' mare kendo pod odhi e twak. Bende wuoni Nyanza pod dhi bedo kod mbi mare tok Raila Odinga ma ng'ato nyalo wacho ni ero odhuro waser Nyanza kisera oter Nyanza. Erokamano Cleophas. Just a quick one, rejoinder adwa tuyo kamoro mipenja ne Gen Z ne ywak ne kapok adhi e question no. Ne ok gifeel party leader. Nitiere gimoro ma party leader mar ODM, migosi Dr. Oburu Oginga osebedo kawacho ni jo thurwa wuoche Raila ne duong'. To adier wuoche Raila ne duong' mana kaka iwinjo ka wadwa nation osewacho ka. Ni mbine nopogore. Be momiyo siasa ne nopogore. En ng'ano ma wuoche ne samoro ng'at mabiro rwako e generation wani samoro onge. Tiwinjo ko daktari wacho ni embe sama koro en party leader ne embe biro mana ng'ado wuoche ne moromego. Koro mae momiyo wanyalo kwayo samoro Gen Z ni samoro kaka ne gifeel Raila ok ginyal feel go another political leader Kenya ka nikech mar Raila nopogore. Koro but party leaders mi assurance ni ambe mara ni abiro mana loso wuoche na mabiro tero ugo kanan. Kendo mana maroma mok bidia kech mag Raila dir to ni duog ni ng'ata ng'ata. Jaluo nyaka bed ni wanie achiel kaka oganda kawuono kata ka keth ni gindek ni mar ODM ji neno ni political party ma wanti kaka oganda nigi weche koni gi koni gimomiyo nyaka bed achiel. Cleophas wacho wach moro kanyo ma late kabisa ni jaduong' ma ng'ama osechopo 47 years 74 sorry ni kore ka emiyo ID. Adwa nyisi ni mago e achiel kuom historical injustices mosetimore nwa kaka oganda Luo e Kenya ka gi ogendi mamoko ma samoro pok obedo ni ne serikal e yo motegno maloso wechegi. Ing'e ni ID ok en mar go kura. ID is life. ID mamiyo dhano identity. ID mamiyo iluongi ni ja-Kenya. Kawuono kionge ID at 74 years kata mana at 50 or at 47 to ni koro wuondri kata ni dhano ne nitie piny mangima ma koro jo-Kenya dwa lokore moko refugees koro kata bikawo iterwa kamoro. Kionge ID you will be treated as stateless. Kendo I end up kata ni your country nyal goli min kwedhi dak me piny mamoro. Koro ID ni en gima serikal gi system mane oweno Kenya ka gi wabeberu. Ema samoro jo Kenya ma masawa gi be osebedo ka tiyo go wago marach. Omi yudo ka wan border countries obedo gi shida kabisa. Kiki par ni ji tek maka luni samoro nok dwar kaw ID. En ga ni frustration ma imiyi ga sami dwaro ID no. Iol gi diere. Idwaro ni kia ikel ID ma maus, kia ikel mar kwaru marango. Kendo iyudo ka jo border nilungo ni border tribes ni dwaro ni gini timo negi vetting to sechego jok manya central basawa ka gi kuonde machiegni kata mana gi city ka to gin onge gimoro di vetting gin tek mani city birth certificate kata mana gi ID achiel mar wuonu en gigni kal in some for this struggle ma ID dwa manyo kata mana yigni abich ngato to nose yude gi higa achiel ng'ani okubi piem godo kata mana economically kicheno nyalo bedo ni yawo bank account mapema onyalo chako ohala mapema onyalo dhi school mapema koro magi historical injustices mabe ineno ka koro ker matiyo sani nyocho golo gik machal kamago mano wacho ni sani gimoro ni kiane vetting ni ng'ato yae bodongo kija Kenya to ja Kenya tek mani nyalo prove ni documents mag janyuolien ngane gini imi ID koro mano diketo jo Kenya bedi cool to kendo mana achiel kuom gik ma ahero go ker matiyo sani nitie history ikineno naduko report cha en achiel kuom the 10-point agenda ma jakom nyocha ne oweyo kane gigomba ka giruto ni onego bed implemented achiel magi historical injustices gin mago mag ID go koro ok ni jothuru ok ne dwa kawo kura to be audit moro nyocha notim ka pok budho ahinya mane ng'iyo ni to the voters ma Kenya ka ginado Cleophas gini en ga narrative let me tell you gimoro ni kiani jo mlima kiani jo masawa ni kiani othuru gi gombula ahinya gino ene tactic mosebedi kitiyo higni gi mar buogo oganda wa ma kikwalo kura to koro ni wuondu ni oketaraka ni sibiro but in real sense ki the voter register my friend go kata ki wuothe pinjegi e population wage rombre kati wuoth mana kire nyaka genegi idhi Murang'a genegi idhi Kiambu gene my friend ki dhi kata gwenge wa machalo Migori miwuothia kata kaka udi obedo e kaka ono bedo koro gimoro ni kiani population jogi ni malo ni en narrative mosebedo go kenyo go oganda mamoko to wanyisie gima miyo gini wan oswewa chien be omiyo sani ka ng'ato duoko no wan kik wabed sirikal ma bi bedo form 27 to ka joluo moko machalo kodwa gi wan kabisa
obedo ni ing'eni koda wan e sirikal koda onge, kod in e sirikal kod ionge, ushuru tichoko pile. Binise winjo chieng' moro ni koro ushuru chok Kenya ka, ushuru choko pile. To binise winjo chieng' moro ni koro ni kata jin opposition kata un e sirikal ni koro budget mar assembly mar parliament ok som. En isome pile, kendo kalo pile ma koseket pesa budget en pesa matiyo. Kata mane jojenizi ung'anyo nyoro ma 2025 ni. Mane budget ok obedo past kane chaos obedo ma jenizi okelo tulo. Bende neno kaka nyochu. Ni pod austerities measures moko keti mana budget obasi kendo dhi mana mbele. Koro manyiso niya pesa ni en pile pile odhiga kanye ma sirikal choko mar ushuru nyaka ne chak independence nitie kuma odhiye. To wan nikech wasebedo beda ni wan e opposition emomiyo ber sirikal pok wayude, emomiyo kawuono iyudo ka kidhi masawa kanyo seche moko aneno ka ji timo comparison moko ma samoro ka koro janon siasa ma Jaluo samoro iwang' neno ng'ato wacho ni ni Jaluo MP Atandi oseketi e budget committee setting ang'o. What do they expect mondo Atandi otim in 1 year mo bede budget committee as chair? Ni koro gi compare gi Ndini Nyoro. Sam gocho ni Ndini Nyoro keto tiles. You want me work Clefaso joma jofwambo joma wuotho. Kata kidhi mana gweng' Ndini Nyoro kanyo. Ok ni en kore kogero classrooms. Wani biro yudo ka wajumbe wa pesa miyo gi mar CDF ni. Ng'eny classrooms tinde kigero. Ndini Nyoro gini gi sedhi mbele, joma sawa gini gi sedhi mbele, ma gima gitimo gini gimiluongo ni television. En rufe manyalo dhi walo. Ok ni otunge mar somo no nitie ni koro ti, koro nyalo wale wiche rangi, koro kar keto simiti, onyalo mana ng'iewo tiles mabok, ne gin tiles moko ni manyien. Gina tiles moko ma iuso second hand ma kawaida ma box nyalo kata gi siling 700 ge. Which you can manage. En mani koro gin gichako ata an advantage point. Ok ni gin gichako zero. Wani biro kwa jombe wa Atandi mili goro ka samoro dhi school moro classrooms koro kanyaka med block sana mana 4 michako from zero. Mano problem onge masawa ka. Kata kidhi adhi weche agriculture gi. In ka wuono ineno ka wan factories mane wan go kata gige mag yuto kaluo kocha machalo cotton, machalo niang' ma kawuono koro bedo privatize ne. Iyudo ka en gima piny mosebedo Kenya ka sirikande mosebedo kaluo kanyo kunde mane ineno ni ok jo sirikal kata mana mwandu mitero mondo los giru ok losi to gin megi dhi mbele. I want to give you a classic example ma very recent. Kamano kaka yue. Mana machuok. Ineno wan gi scheme mar ahero. Wan gi mar rice, wan gi scheme mar lowa kuja gini ka. Wan gi scheme mar makoro nyoche chako los mar oloch Kemer. Sama ne time sirikand Uhuru ni. Do you know ni oloch Kemer nyaka unu produkti? Dog mana dir. Ten gima na sirikal no secret nyaka budget. Te yudo ka frustration no bedo ma sirikal ok nyaka tamiyo contractor manor mondo los gijeja. Mondo losi mondo chak tiyo. To kidhi masawa ka. To gin gige gitiyo matinde kata mana rice mipidho kata mana mweka. Ok en rice moro machalo mar kuon ma low grade moro mar ahero. Gin rice ma yield gi 4 times maro minyalo yudo eka. Kinyalo yudo eka ahero 1000. Bishwa ni miyudo mwea en 4 times. Koro magi historical injustices tema miye kono jothurwa ni ODM gimoro ni wadwa obedo ni koro kobedi achiel kako nage. Onagi nyaka obed achiel ng'ato dwaro kod ok dwar mana mondo sirikal mabedo form next wabede iye. An gimoro ni coalition